Oimorenya kwaramogi sadek marutieno inchire kama kare kaka pile mar mondo miyud weche manyien mago mesa maka weche manyien ikunidu chima kauno wanchire kod mathoth mabendo setimore pacho kaindi limbe ma jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime gwenge mag masama piny Kenya dichima kawuono ne okobedo mayot kama okuom jood bura mabende wuok e masama piny Kenya ne okomi thuolo matwa ka jopiny gin mago manye otuk kendo goyo koko kinde manegi twak kodgi komachielo wantiere kod weche motenore kod nek mar japuonjre mambalariany mano yud ka owiti e tangi nonro mabende pod dhi nyime wantiere kod weche motenore gi lit kod kuyo mokwako familia mar achiel kuom jogo mosebedo machiegni kod migosi Raila Amolo Odinga kuom higni mogwaro kendo sebedo kaka jarit mare ote mag lit kod kuyo gin mago medo wuotho koni kod kocha wantiere kod weche motenore kod thieth ka achiel kod somo mago duto wantiere godo omiyo mage weche maomiyo pek. Kama wewe ni MCA, fanya kazi yako. Hawa watasahihisha kazi yetu baada ya miaka 5. Kama wewe ni mbunge, fanya yako. Kama wewe ni governor, fanya yako. Mimi kama rais nitafanya yangu na hawa wananchi wataamua baada ya miaka 5. Jatend piny Kenya William Ruto lorore masawa odiochieng' mar adek kamoko kuom jotelo mane otene osomnegi gi jopiny. Gai mar obila Douglas Kanja uyudore tago maliet ka sani riwruogo kinde sunde kuom yuoro iromo mar siasa ma jatend piny William Ruto nyobago Nyeri. Kitu aliniambia kuna kijana anamsumbua. Ampendi lakini huyo kijana anamsumbua anamforce anataka akuwe rafiki yake. Ndo dhi nyime wi nek mar japuonjre mbalariany ma multimedia maringre okwanye itangi mar pi osiepne ma en achich to pod olal. Nekoromogi inthuolo mar loso koda layo duto mag tudruok gin mago ma oyaw nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Elizabeth Otieno bed kode chakruok nyaka giko ka wachako gi weche mag limbe ma jatend piny en jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah noyudore tago maliet e lwet jopiny mane orogone kendo chune mondo mi ong'ad twak e gwenge ma Ol Kalou e kaunti ma Nyandarua magi otimore kinde limbe mag jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' mar adek motimo masawa mar piny Kenya kaka wuono olimo kaunti ma Nyandarua kod Murang'a mana kaka Walter Nyambagalero magi otimore ka gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga to okoni jatend piny Kenya William Ruto owito mbi malach e gwenge mag masawa ma Kenya. Ne ogeno yudo rwak mogundho mopoto kod mor gi ilo kanyakla kod sigalagala gi miyung'o magisebedo ka giyudo ndalo ariyo mosekalo limbe mar jatend piny masawa mar Kenya e kaunti ma Nyandarua gwenge mag Ol Kalou e kinde limbe jatend piny William Ruto e odiochieng' mar adek Mount Kenya. Kata kamano weche ne ochomo kono e thur gi punde e kendo rado gi wi pi kalewni ne jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah mane okwesi kendo rogne kanyaroya modonje puothe. Goto chako bedo mapoth e kendo kier kod Kimani Ichung'wah kod jotelo mamoko. Mount Kenya chal ka gima nokuoye pi kod jo era maga mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Ichung'wah ochuno mondo ng'ad twak mare bang' pimne muya kod wi peke e kata odoko ne ochako loso kod dho swayo magikone to ne oduogo rumone kendo odok e dhogi. Kata kamano kunne pod odhi e kendo e kendo jwang'o twak kaluwore kod ichwang' mane medo metni e lela. Mheshimiwa Rais, mimi akaida Jaod bura ma Nyandarua County Faith Wairimu bende osomo pap kendo kawo kod jatend piny chon e weche siasa bang'e yudo koyo kod chal mane ok ochano. Kwa sababu ilikuwa imekwama. Jaod bura ma Laikipia East Festus Mwangi Kiunjuri olwandhi oko e podium mana thuolo machuok tok lwenyo podium ka en bende oganda ma Mount Kenya ne okuyo kuome pi kendo kir kodelo. Magi etimore ka gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga
kalose kinde romo mar duol mar Governors Nairobi to koni Ruto mbi mare orumo kamuru dumb kwero yo masa mar Kenya kendo okachon mane nyalo rwake karuodh oganda. Tunafurahi kwa sababu rais amekuja na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tunafuraha. Lakini mwito ni ule ule. Tuko pale pale. Ni vizuri nikuambie. Kwa hivyo watu wa Mlimani hawajaanza kuomba mtu. Hapana, mimi ningetaka niseme hivi, rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa Mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa Mlima una wenyewe. Jatend piny William Ruto limbe mare Nyeri kod Murang'a to kone jopiny ng'ama ok otiyo tibiro kawo pacho karombo mitere kul. Ruto ojiwo jopiny mondo obed motang' kod jotelo yiero 2027. Basi tukae chonjo, kila mtu afanye kazi yake bwana. Kama wewe ni MCA, fanya kazi yako. Hawa watasahihisha kazi yetu baada ya miaka 5. Kama wewe ni mbunge, fanya yako. Kama wewe ni governor, fanya yako. Mimi kama rais nitafanya yangu na hao wananchi wataamua baada ya miaka 5. Kweth mag Ruto bende oyiepi wang'gi ka okapu margi ne omako Mary wa Maua mane ojwang'o Rigathi Gachagua kendo yango sir ne William Ruto. Rais Ruto alikuwa anasema yesa kwa Uhuru Kenyatta, na Mungu sasa amembariki, ndio rais yetu. Ni rais wetu, si raisi. Si ni rais, sio raisi. Kwa hivyo mimi nataka mnikubalie, hata mimi nisaidie rais na niseme yes sir. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok mar okinde ma pachoka mano LSK oseugai mar obila Douglas Kanja kuom riwore kod jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare kaunti ma Nyeri. Ogai mar LSK Faith Odhiambo oboke moro ne ute fwambo wacho ni jolony weche chike ni kod to e wi okang' ma Douglas Kanja okawo mar riwore kod jatend piny Kenya William Ruto e paw siasa. Mano miye nyaka thuolo mar twak kod jopiny e kinde moko onego bed ni onyiso chung' moro amora e weche mag siasa. Cynthia Onyango ni kod ler. Inspector General ya National Police Service odiochieng' manyoro kieni e kaunti ma Nyeri, jalup jatend piny Kithure Kindiki ogwelo ogai mar obila Douglas Kanja mondo mos jodak kendo twak kodgi kuom kinde mathwis. anaitwa Douglas. Twak mano obedo e nyirni machuok kende ka gisani to koro lokore thuon wach ma ochimo Kanja tir wiki chung' mare weche siasa mapachoka. Pia kuna mkubwa ya polisi ya Kenya, Inspector General ya National Police Service anaitwa Douglas Magaithie IG. Nimukenete umor eneno jatend pinywa ugo erokamano udwani oduog kendo mano ber erouru kamano to wan obila watiyo tijwa donge erouru kamano. Kaluwore kod oboke mochwe kogno kod ogai mar riwruogo kinde ma pacho kae Faith Odhiambo kendo ochwal ne ute fwambo ma pacho ka. Kanja ka oporo kendo twak gi jopiny e romo mar siasa nyiso chung' manyamakara gino makelo to kendo weyo jolony e weche chike ka nigi penjo mathoth. Okinde lero ni ogai mar obila kaluwore kod chik kaachiel kod kit tich ma otiyo kendo ne ochamo muma ni obiro timo. Ok onego bed ng'atno ma ume ng'weyo kit chung' mar siasa ma giwacho ni onenore odiochieng' manyoro. Oboke no lero ni ogai mar obila ni kod ting' mochuno mar keto e tim chia mar piny kaachiel kod kido mowinjore mar tije. Oboke no yango ni ogai mar obila mayuoro kendo twak e rombe mag siasa wito chia kod oteku mar tije kendo dhi ataro gi dwaro mar chik mar obila namba 24 kare 94 matamo obila wacho weche makelo tuomruok e paro kendo manyiso chung' nyakonchiel e siasa. LSK bende wacho ni kido ma Kanja onyiso dhi ataro mar katiba ma pacho ka kaachiel kod chike matayo tije obila ahinya to e kinde ma jo Kenya indhiyo kendo ilalgo. E wi mano, LSK wacho ni okang'no keto Kanja e lai mar dhi pacho kokalo e thiche oko mar apis kendo gisani nyaka okwa jo Kenya ng'wono mapiyo kata ogwe tao. To e duoko mare ka okalo kuom jachiw wach e lo obila Mushiri Nyaga owacho ni Kanja ne ok ochopo e romono e yor nyisruok mar siasa
to mana kaka okang' mar tiyo tije kaka ogai mar obila ma osebedo ka otimo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. E weche mag kuyo, japuonjre moro ma nyako ma nyoso mbalariany ma Multimedia Buore Nairobi ni kod noyudo ringre kowete tangi mar Pio Odhiambo manyoro. Sylvia Kemunto nochiwo lipot mar nolal tarik 30 dwe mar adek higani kaka jafwambo marwa Ifinya Kidilero. Achich midro gi nek mar Kemunto wacho ni en achiel kuom jopuonjre e skulno kendo ne osiepne. Gino mapodo makoganda gi buok wirani Sylvia Kemunto, japuonjre mbalariany ma Multimedia nolal nade mochwe oyude kotho. Kemunto manyoso weche mag kompyuta kendo nyoni e hike mokwongo mar somo nolal tarik 30 dwe mar adek higani. Motelo ne ma, Kemunto norne omenda kokadhe jaduong' kanisa kendo min mare notemo manye kokadhe simb ong'we yamo. Kata kamano nokomako simu. Gipek kod lit e chunye. Min mare lero kinde manolose mogik gi nyare. Hiyo Sunday nikapiga simu kwa security ya shule. Nikapigia security moja hapo juu, kuna wenye najua, nikamwambia nimetafuta mtoto simpati kwa simu, anisaidia aende kwa hostel mali anaishi, aone kama ako hapo. Huyu security akaenda, bila alienda akapata msichana wanaishi na Sylvia. Bila animpata akamwambia, aliamka asubuhi akaacha Sylvia kama amera yeye akatoka akaenda kanisa. Kurudi ndio alipata Sylvia hayuko. Alikuwa amepanga nguo, alikuwa mandoo zilikuwa zimepangwa hapa, alikuwa anafua vitu zimetapakaa, akaona sio kawaida. Ma ewi od kardak ma jopuonjre ma yawuoyi mar Block E mbalariany ma Multimedia. Tangini mar pi emano yude ringre Kemunto kosechako tow toko bila kotend skunno manye kuom thuolo mar ndala dek. Tangino mano yude ringre Sylvia no yud kotwe kod waya kendo kidi no luwe wiye. We are very saddened that as an institution, where are we heading? What is the guarantee and the safety of our girls around men? Those are the questions that we remain asking ourselves. When they try to check the movement of the girl through her mobile phone, it was discovered that the girl actually had the mobile phone on the whole of Sunday, and she was within the university. And the mobile phone was switched off on Sunday at 10 p.m. That finding from the police was very important because it indicated that the girl never left this university. She was within. Kaluwore gi joneno, rawera moro moyang nyinge kaka Philip Eric Mutinda, mabende ya chich maduong' mitudo gi nek Kemunto, none chieng' Jumapil kar saa 7 kawuok e room B90 kama Kemunto nodake, gi suitcase Kemunto manothuthni godo nyake room 301 Block E. Jopuonjre mamoko manodake room achiel kode olero ni suitcase no nok gineno tich ariyo gokinyi. Ile kitu aliniambia kuna kijana anamsumbua. Ampendi lakini huyo kijana anamsumbua, anamforce anataka akwe rafiki yake. Nikakuja majioni kitu ya 10 hapo. Nikapata the guy with the suitcase anajaribu kuilalia on the top of the head, hapo kwa head kama pillowcase, and then it felt uncomfortable, then aka decide kuyeka hapo tu kando ya hiyo desk. Kaka nwang'ere kode nene wuoyi maber kabisa. Makatani gino podo oyage buok nyaka sani. Sylvia anang'iga mana nyinge. Nyingne manosiko wacho ga sate. Eto bat sura kama takiae kata kokele sentakiae. No wacho ni Sylvia nenga machalo nade. No wacho ni negiero regado. Erok to negiero rega. Kaka no wuoyo. Nonro mar obila nyiso ni simb Kemunto nosim kar saa 4 mar otieno chieng' Jumapil manolalie. Anyuola mar Sylvia Kemunto koro dwaro ni piny owacho donjre wachni kendo neni otim nonro makare mondo mi Kemunto oyud ratiche. Mtoto akiuawa aruhusu kwa auawe, hakuna kupiga kelele. Si alikuwa anapiga kelele hapo karibu, hakuna mwenye alikuwa anasikia. Na kitambo wa mfurute wa mpepe wa muingize kwa tank. Huko ni kusema hakuna mwenye aliona. Ringre Sylvia notere kar kano ringre ma City Mochari kairito chenro mar bero. Nyikwa Ramogi. Tangini emano fwenye ringre Sylvia Kemunto. Gino mapod medo nyuolo paro en ni to enio mane manoting'e ringre Sylvia Kemunto nyaka maloka. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Multimedia, Nairobi. Erokamano Efi kuom lipodno. Kaodhi nyime yangore nitie medruok e lwenje mag kit chwech kod nek mar joma mine ka joma chuo makadhe lwenjego kwa mondo mi koro chokie chir
kendo go lipot. Magi owachi romo mar kao pacho ganda ewi yore kedo gi lwenje mag kit chwech mano bagi kaunti ma Nairobi, kama jokenda ticho ganda kwa piny owacho mondo ketie tim chike magayo lwenjego. Lidio Keo nigi ler. Ne en romo mokwongo mar kao pacho ganda ewi yore kedo gi lwenje mag kit chwech, romo manobai gi aput mochung' ne chenro no kendo noyo jokenda ticho ganda kod jogo mosekadhe midhiero makamago. According to the National Police Service, we had 97 femicide cases which were reported in 3 months alone in 2024. Currently, we are standing at about 171 cases, and I'm sure as of today, this number should be growing. Riwruoge go oseo piny owacho kuom keto nyawo kete tim chike magawo midhiero mag lwenjego, ka bende giseo doho kuom ywayo buchego kuom kinde malach. And all of us are saying that we should work collectively to ensure our judicial system are active, which also we support in believing in public institutions. But we feel cases are taking too slow to move forward. Justice for Sharon Wikenhardt, it was in 2018. And am I wrong, and you can correct me, until today case imekwama. Giseo obila kuom tiyo kuomgi gi teko mathoth kinde ma gidwaro ratichgi, ka bende giyango ni obila thoro chweyo mabamba moko kuomgi. Tulienda Jivanji, and we are fighting for other women and ourselves. I and many of these women in front here were sexually harassed by the police. We were strangled. Mimi, yule msana alikuwa na nguo ya Divine Church. And many are here, they can attest. And we were sexually harassed to catch up. Gidwaro mondo miyo ganda mosekadho e lwenje makamago kik chulo osuru, kaluwore ni gitiyo gi omenda mathoth e yore thiedhruok, ka jo hando pamo to kwa luor makende kindgi gi oganda, kaluwore ni gin bende gikonyo gero chumi mapachoka, kendo giwacho ni ohandgi no en mana kaka ohelni mamoko. I want you to know that if my work is not criminalized, then I can earn well. And I contribute to the economy of this country day in, day out. Because I belong to this nationality, I have an ID, so that means I vote. All we are asking for is for safety and security when we are at work. Because other works are good works and people are earning from them. But my work is good and I'm earning from it. And for me, it is working better. One of the jokes I always make is selling tomato is work, but sex work pays better for me. My mother was butchered by a client. The perpetrator was arrested on the scene with a murder weapon, never charged, yet everybody knew who was the suspect. Today, Rogers Mosaro is walking free, while my mother is lying on the grave. Jakoma Pudno Nancy Baraza okwa joma chuo bende ugoko ogo report ponone gi kadhe lwenje mag kit chwech, ka bende osingo twak gi migawo mar somo mar minywandi e chenro mag puonj ewi lwenjego e skunde. Tulisikia kesi 3 kutoka Othaya mawiki machache imepita kwamba wanaume sehemu zao za siri zimekatwa na mabibi. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni kuumiza mtu. And the place to start is educational institutions. We have to start from there to teach human rights and respect for the lives of men and women. So that has to go into curricula eventually. Chenro mar kao pacho ganda no biro dhi mbele counties duto 47 ka ibiro chwal report no na jatend piny Kenya. Bang' chwalo report gi ne aput marango yore mag kedo kod lwenje mag kit chwech kaachiel kod nek mar joma mine. Geno mar riwruoge gi en ni paro makamagi biro ketie tim, ka bende jakom apudno Nancy Baraza oganda ni mondo oriw gi lwedo e kedo kod lwenje mag kit chwech. Lydia Okeyo, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Kodok e wach makuyo mane jarit kendo jating ndai ma Raila Amolo Odinga mosanindo George Oduor ochanik mar juma manyien tich abich ma en tarik 11. Duond bura mar ODM olando chenro mar ik mar Oduor ma owinjore time dala gi Mandori mani Bonde County ma Siaya. Kaka paro George joera mage kadak ma Kibra bago chokruok e alap ma Kamkunji odhiambo ni mayudo thuolo mar ywage kanyakla. Jodago ywage ka jalno mane chiwore ne tije mane ni kinde duto Raila Odinga miya arita makare, duol nyochunyo chot ka itimone thieth ka thieth ma Nairobi West ka mosebedi ka itimone thieth. Komiti matayo riwruok ne ik ma Jojo yango chenro mibiro nyaka chopo odiechieng' mar kopo mare. Ringre osechwale kar kano ringre Montezuma kama jogo mong'eye kaka oriwo koda ka MCS
gi jotelo moko ochiwe nendgi. Tiyo gi jakom to jakom ne jakibira ka. Joji bende jakibira. Koro jokibira nyaka pare mana kaka udgi. Koro kwa nyal kawe kaka ja Island ama ja Lang'ata kumodakie ni. Sani wakawe kaka jakibira. Emomiyo wacho ni uluongo jokibira mondo watim nu jaod Joji mus kaachiel kod anyuolane. Gima nyalo wacho kuome, adwaro ni yawo machielo okaw discipline mar Joji Oduor. Kech discipline e gima muhimu. To kod luor mane en go, mokata koponi ng'ato mi gimoro, titimo maber kaka Joji ne timo. To wiwa ok nyal wil kode kaka otiyo gi jakom to chwe moko ndhogo jakom. Gima lit ni baba wan be litnwa. Seche moywa kamano, samo kuyo kamano wabende wakuyo kode. Koro obed kong'eyo ni Srang'ombe Ward wan kode gi kuyo kama achiel. Wan wabende wan achiel kod baba wadhi konye yiko osiepne mano osebedo jakore, mano osebedo ka en kode iluongo ni gi dholuo Kiswahili mamunifu. Nikech mondo ichop kama entieno higni mawinjo no osetieko kode no ok ka kune baba ben otiyo tich maber ok ni chopo higni go to ber mano bedo go maber no emomiyo ineno ka kuyo ni Srang'o ni Kibra constituency as a whole. Kaka jo Kibera waparo Joji kaka ng'ano mosekedo wadok chien higni madhi 35 ka Kenya ne pok obedo piny mar multi-party to Joji gini achiel kuom jogo manomaki omak gi ndalo 77 kendo kata ka in gi Raila midekre mang'eny mag sirikal iluwi koni gi kocha tibe chunyi tek indhundri bi wacho ni kae manyaka kedie wang'eni Joji ne ng'ama Ese oket chunye kama okwe. Riwruok mar governors okwedo lai manyien mamiyo county spok mar omenda kitiyo gi lach mar gwenge kod kwan madhier mag jopiny. Governors kod senators wacho ni lai makamano dhi miyo counties 31 dhi yudo omenda matin e kinde ma counties 16 kende ema dhi yudo pok makare. Gidwal achiel, governors kod senators oramo ni counties nyaka bimi bilion 536 e hiko muom mar 2025-2026. Chris Owino leronwa. Riwruok mar Governors COG okwedo lai manyien mar miyo counties pok mar omenda manyocha opedh kod duol mochung'ne pogo mwandu e kind counties kod sirikal mamalo CRA. Lai makamano madwaro ni counties omi pok mar omenda mathoth kaluwore kod lach margi kaachiel kod kiwango mar dhier okwed kod governors kaachiel kod senators mawacho ni odhi mayo counties mamoko omenda. The fourth formula is flawed, is discriminatory. Because when you apply it on the current allocation of 387, most counties will lose. That's the first observation. Number two, kaluwore gi lai makamano, omenda ne counties onego chiw kaluwore kod kwan mag ji 42, omenda maromre ne counties duto 22, lach mar gwenge 9, kod dhier mar jopiny 14 e kind weche mamoko. COG kod senators lero ni lai makamano dhi miyo counties 31 lalo omenda kinde ma counties mamoko 16 to dhi yudo medruok e pok mar omenda. The formula, the parameters of the formula that the Senate is going to approve and apply must be based on verifiable data that is applicable across the 47 counties. when you apply the fourth formula on 387, all counties will lose. In fact, 21 counties will lose. A total of 12 billion Kenya shillings. Moko kuom counties madhiro lal mar omenda poni oketo tim lai makamano en county ma Nairobi madhi wito $696,000, county ma Nakuru madhi lalo $491,000, county ma Turkana madhi lalo $448,000, kinde ma county ma Kisumu to dhi lalo $276,000. E bat korka chich, counties mamoko maromo 16 to dhi buonjo poni okete tim lai mar CRA. Moko kuom counties madhi yudo keyo mobup gin Garissa madhi yudo medruok mar omenda maromo $1.9, Marsabit madhi yudo $1.2, county ma Isiolo dhi yudo $951,000, Kajiado dhi yudo $751,000, kinde ma county ma Siaya dhi yudo medruok mar omenda maromo $141,000. Senators wacho ni counties osebedo katiyo marach kod dhier mag jopiny e yudo omenda mathoth, omenda mapok okelo lokruok moro amora. Governors bende pod oramo ni counties nyaka yud pok mar omenda maromo $536
hiko mo mar 2025-2026 ma onge dok chien. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E weche mag thieth, chanjo mopogore opogore mag nyithindo nyalo rumo e pacho ka kochopo dwe mar 6 kaluwore gi deko ma piny owacho golo godo omenda maromo shillings bilion 1.5 mowinjo tigo de ng'iewo chanjogo. Mayang kod riwruoge ma ok mag piny owacho marango weche mag thieth e kinde romo mane okelo gi kanyakla kod riwruok mar jood bura ma mine e pacho ka. Burani bende oyang ni riwruok mar Gavi chano weyo chiwo sir margi ne chanjo mag nyithindo kochopo higa ma 2029 kendo bugono pok oyang kaka ibiro din ka jood bura ma mine to singo chwalo paro mar bugo omenda ma chwalo kokalo e migawo mar thieth ka Judith Omondi ni kod ler. Kowuok e sir ne yedhe magayo tuo mar ayaki, kahera, malaria e kind mamoko, ng'wech kawuono chopo nyaka e chanjo mag nyithindo ma opogore opogore. E bura ma okelo kanyakla riwruok mar riwruoge ma ok mag piny owacho marango weche mag thieth kaachiel gi riwruok mar jood bura ma mine e pachoka, oyangore ni samoro nyithindo biro chako weyo yudo chanjo chakre dwe mar 6 higani kaluwore ni piny owacho kosegolo maromo bilion 1.5 ma owinjo tigo e nyiewo chanjogo. There is a looming crisis, and that by June 30th we ought to have paid the financing that is necessary, the figures of which can be made available, and it's about the tune of 1.5 to 1.6 billion Kenya shillings. If we don't pay by June, it means that again we are going to have a stock out of polio, a vaccine, we are going to have a stock out of measles, we are going to have a stock out of all the finances that are given, a stock out of all the doses that Gavi gives. Thoth chanjo osebed ka ichiwo kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Gavi. Kata kamano, kaluwore ni piny Kenya osechopo rang'iny magole kowuok e pinje ma odhir ahinya nyaka e piny manyalo nenie e diere, nyaka sani riwruok mar Gavi chano chungo sir margi kochopo higa mar 2029. Gino manyalo yiengo thieth ahinya to ne tuoche ma igeng'o gi chanjo kaka kahera, aruodhi, malaria e kind mamoko. By 2029, we are expected to fund 100%. Right now, we may find that Gavi is funding 80%, we are funding 20%, we are funding 35% of new vaccines. They have formulas, and those are the formulas that we are meant to work with as Kenya. And the impact is now raising the issue of sustainability. Will we be able then to sustain our programs should the donors exit? And here, part of the recommendation is that there should be an increased domestic funding for immunization program, including even exploring public-private partnership. Nyaka sani jood bura mamine okawo ting' mar neno ni weche chanjo obuga guchgi kokalo kuom od bura, ka paro moko bende nitie mondo mi giti kod aguche moko ma ok mag thieth e siro chanjo ahinya to ne nyithindo. We have the sports fund. I would call that as the equivalent of what I saw there as they call it some trust fund. We have a sports fund. And in the sports fund collects money from gaming, lottery, and what have you. And a percentage of that money, I think it is 30%, I stand to be corrected, goes to the Ministry of Health. So we can rearrange and recommend as an action plan that such money goes towards immunization. Nengo mar chiwo chanjo duto madwarore ne nyathi ka nyathi yare nyuol nyaka ochop higni 2 dwaro shillings 12,86. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwaromo gi tokiro report mano motenore kod weche mag thieth to kod chanjo. Wakawo yoyo kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mano maro imore parni mbaka bende wantiere godo gin kanye kauno chinti changwan. Chuny boma ma Nairobi,
machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Evelyn Mudoka. Mondo miyudi galagala kaka skiza turmari, *860 *416#. Ramogi TV and ot mar jower duto te. Shalom. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenden mar Oimore. Mbalariany ma Moyo chako chenro mar riembe tich mokuom jotije mage kaka achiel kuom yo mag chako duoko tat somono e wang'e. Ten mbalariany lero ni ma timore kaluwore kod ng'ikruok mar omenda ma mbalariany osebedogo kuom thuolo malach manodwa nege chutho. Simfros Okenda nigi ler. Martine Dalo Prochiko toka otelo mar mbalariany ma Moi manilik luro e lak thon, ten mbalariany no manyieno chako chenro mar temo duoko tat somono e wang'. E oboke mar tarik 2 dwe mar 4 higani, ten mbalariany no oro ote ne riwruog jotich mano UWASU mondo giikre ne chenro mar teng'o lwet moko kuom jotich gi mogo. E oboke no, Mogo Kogno kod Vice Chancellor manyien e yor Kojolo, Ngire Kiplagat Kotut, mbalariany no ywak ni kwan mar jopuonjre madonjo e mbalariany no osedok piny, gino ma oseduono agucho omenda mar mbalariany no. Ngire Kiplagat osingo mar lalruok kod riwruog jotich e thuoloni duto mar neno yore mamoko mag konyo jotich madhole mar koso tich dhi mulo. Ten mbalariany ni bende osingo mar luwo chike duto matayo riembo ji e tich kendo chulo jotich moriembi gope duto ma mbalariany no ni godo. Mbalariany ma Moi noyudo telo manyien e chak higani kaluwore kod achiedh nade modhuro ma osebedo kanore kuom thuolo buora sani. Listi mag joma chenro ni biro hinyo ibiro gol dwe mar 5 higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Midhiero mar ridruok mar nengo ngima en midhiero maduong' ma weg tije kod jotich kalo e pacho ka kotenore kod wach osuru ming'adogi. Ma en wach ma owuok e romo mar 44 mar riwruok ma weg tije ma pacho ka bade maimbo mano Kenya, mano Federation of Kenyan Employers, mano bagi boma ma Kisumu. Ma miyo koro kwa makende wuok ne piny owacho mondo miyo rangane na chike magiwacho ni oridore mokalo ne weg ohala kod jondik ji e tich. Millicent Adhiambo miyo aler mathoth. E romo ma higa ka higa mar 44 e boma ma Kisumu, jokanyo mag riwruok mag jondik oganda e tije Federation of Kenya Employers koro kwayo piny owacho mondo rangi kaka nyalo dwoko e chien jok mag osuru ma oket ne jondik ji e tije kaka yor bero sekta no kod mar ohala. FKE stands for obedience to the law and compliance by employers. That's what we encourage. Yes, we engage government on the one hand to say that some of these taxes are onerous and could you review them and see how to reduce the pain for employers. But once it is a law, our members do comply. Tuak ewi medruok osuru
ming'ado jotije mong'ere kaka statutory deductions bende ne owuok ka FKE koro dwaro mondo piny owacho oduok chien kwan omenda ming'ado jotije mondo giyud gima gidok godo pacho ka dwe orumo. I know it is a difficult one for employers because there's no guarantee you'll get a house, but many houses have been built. We continue to engage with the government to see if there's any way in which the level of contribution can be reviewed, and also if we can put a cap on the period. We are going to remain engaged with the government on this matter. We've already presented it to the CS Treasury, and I know the government is considering how to address the issues that not just employers but really industry has raised. Tuak ewi medruok mag osuru ming'ado jotije bende statutory deductions bende ne owuok ka FKE koro dwaro mondo piny owacho oduok chien kwan omenda ming'ado jotije mondo giyud gima ginyalo dok go pacho ka dwe orumo. It is a problem, and we've engaged with the government on this one. We've talked about it for quite a long time, that we need to look at the level of deductions that makes it possible for employees to have take-home pay that is meaningful and does not put employers in jeopardy where you are complying with the law on the taxes and the statutory deductions that you're supposed to apply, and also looking at your employee and realizing that this person has very little income or zero to take home. So it's an ongoing conversation. We did engage on this one with CS Treasury, and they are working out in reality what is the level of the problem, and we hope to continue to engage. Ekin midhiero makamago, Federation of Kenya Employers osidho chenro manyien ayanga mabiro jelo weg tije kod ohendni matindo e kit telo, lony kod lwasi makare mag jotije kod yore timo ohala pacho ka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jolony magedo koro chano muko ot moro ma gorofa 11 e alwora mar kona Kilifi, Mvita, Mombasa bang' odno mane pod igero senyore kendo leng'ore nyakonchiel. Kane loso gi jofwamb weche Lawrence Gitau, men midusa koni oboke mane opudho gedo mar odno nyiso ni ne onego bed gorofa 6. Kata kamano odno ne oger nyaka gorofa 11. Ne ochuno jogo modak e alworano dar kaluwore gi luoro mantie ni odno kidek ruombore piny e sa asaya, ka obila bende ne okwore alworano mar garo gi chien jogo makidek chope alwora odno. Chenro madwaro ruombo odno piny dhi nyime ka jolony bende timo nonro mar yango ka odno ne igero gi jolony. We've seen the dangers that are posed by the building. It's in the process of collapse. One floor has collapsed. That means the columns on the ground floor have failed, and the building has come down and is leaning toward side. So it continues to pose danger to the public, and it needs to be brought down. This we've agreed with the county government and with the developer. Sababu itachukua muda ili tuweze kulileta hili jengo chini. Tungewasihi kwamba tafadhali muweze kutupa muda, muwe na supra ili tuweze kuhakikisha kwamba jengo hili limekuja chini, na pia tumeweza kuondoa yale yote ambayo tunaweza kuondoa pale. Tusije kukimbia pale tukitafuta chuma na mambo mengine. Ilikana pamoja county government na national government na other private sector. Lengo letu kuu mwanzo hapa ni kuhakikisha usalama wa wananchi. Alafu baadaye na expert tuko hapa, tutafanya uchunguzi, tujadiliane, alafu tutaweza kuwapa maelezo kamili. Wadhi county Homa Bay jodak mamakongeni bo Homa Bay dwani mondo piny owacho county no odar oko dag minyaga mani bomano kendo ma okio gi kar dak margino. Kaka Ali Abich lero gi wacho ni muya marach wuok kanyo kendo koro keto ngimagi e lwasi ma ok ni kare. Dag minyaga ni manitie boma ma Homa Bay kendo kio gi kar dak mamakongeni chal mare ok osebedo maber kaluwore kod tik marach ma wuoke, kendo hinyo jowuoth mawuok kata donjo e boma ma Homa Bay ka wuok apaya ma Kendu Bay ka donjo e chuny boma no. Jodak mamakongeni mabende ni machiegni kod kar minyaga ni ywago chal mare magiwacho ni osebedo ka hinyogi kaluwore kod tik marach ma wuoke, kendo nyalo miyo tuoche monjogi ka gikone gi sani dag minyaga no ok onego bed machiegni kanyo, ka gidwa ni mondo sirikand kaunti omany lo machielo oko mar boma minyalo dare kar minyaga no. Swage plantation ni endi ohinyowa kaka jomakongeni. First of all, community ka endi wadake ji mang'eny, to pi
maya ka sewage kaendi ok obedo treated maber to odonjo e nam direct. Nam kaendi wantiere gi aquatic animals kaka fish, onego bed ni gibedo supported gi gimoro miluongo ni biochemical oxygen ma itiyo godo ka sewage kaendi. To ka ok wanere plant, ok plant kaka luwore kaka otiyo, ok wane machine moro amora manyiso ni ati pi madonjo kaendi gin pi waste maro. Adiera wakwa sirikal ni weche mwaketo mondo gitimnwa. Wawuoyo weche moko kaka ler e community wa, siweji ni osebedo ka ok miwa ngima maber, omiyo wakwayo yo minyalo golego mondo tere kamoro. E romo mane moko kuom jodak ma Makongeni obedogo gi tend kambi mar Mawasco ne giywago pek ma gisebedo ka gineno kaluwore gi chal marach mar kar minyagano ma giwacho ni keto picha marach e boma ma Homa Bay, kendo koro ber kidare tere kamachielo nikech bende okiyo kod kama sirikal mamalo dhi nyime kod gedo mag ute ma nengogi oyueyo. Sewage plant ni wan kaka jodak ma Makongeni wahinyore. Number 1, okawo pi kaka en no to soyo e nam. Ka chieng' rieny to dung', wall bende kore obarore ma if any case ni gari obayo yo from the main highway, tidonjo gari dhi madonj nyaka e pond. Nikech koro town bende yarore, waneno ni sewage ni kaber, to county government ong'ane kaka nyalo relocate e location machielo mopogore gi town ka. Nikech en eme kopo ni ya gi Kisumu, tikuongo chope kapok idonjo e town. And settlement bende sani medore, it is next to the affordable housing. Ma in future obro tingo ji mang'eny to samodung' no ok odhi bedo maber. Jatatije maduong' mar Mawasco Thomas Nyonje manoyuoro e kinde romo mar jopinyno ne ogolo singo ni sirikand kaunti sani koro dhi nyime kod chenro mar manyo kama inyalo dare kar minyagano. So gi chenro maber ma county government to gi Homa Bay Water and Sanitation Company nigodo e wach sewage treatment plant maka nyiso gi ni Governor marwa Satieno Nyasuna Wanga okawo wach mar sewage treatment plant ni maduong', osemanyo investors, wawuoyo gi African Development Bank mondo mi ka wanyalo yudo omenda migolo godo gini ka itere godo kamachielo. Ma en progress madhi mbele, en gima itimo, wasetimo survey mar kama onego beni gini dhiye. Chal marach mar kar minyagani endi osebedo ka kelo pek ne jodak ma Makongeni kaachiel kod jogo matiyo kod apaya maduong' madonjo e chuny boma ma Homa Bay. Jodak ma Makongeni kwa sirikand kaunti mondo omany kaka nyalo gol kar minyagani endi kaendi mondo giyud konyruok kaluwore kod tik marach ma giwacho ni osebedo ka hinyogi e alworani endi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi en chieng' tich ang'wen. Chieng' tich ang'wen nyaka wabed gi sigana ma athoro sudo ne Walter Nyambaga mondo mi ogonwa sigana. Omiyo mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wamenyo ni jaod bura machon mano mabondo mano ng'ere ni Jona Ougo Ochieng' ne otiyo kaka japuonj kapok nodonje weche mag siasa. Walter Nyambaga miyowa sigana Otieno Karana Jamigingo. Higa mar 1986 Ugo Jona Ochieng' nonyuol kendo chako sombe. Kane in e gweng'ni tisomo kamoro ni Ramba. Kore kidhi Maseno. Pia Maseno tidhi Alliance. Alliance kore kidhi Makerere. Kore kikia Makerere kinyalo ndiki. Koro kihero tinyalo dhi somo oko Amerika girgo. Bobedo gi master mar degree ma bedo japuonj ok dokta japuonj. Bang'i nyosomo nyaka Amerika, Jono Ugo mabende oyangore kaka Lingber nochako tije kaka japuonj. To kama kare moko chako tich odugo puonj Maseno kama yudo ka be kod na student kuro 1951. Anayude dalawa nopuonja mbira dalawa. To abe japuonja mbira kanyo. Ema ne wayudore. Chako tich 51 to sasa donje 74. E ngimane mar puonj, Ugo noweyo ling'any mathoth kod ji ma opuonjo mapoyo lai mong'ith mane oweyo chien. Ugo ochaka Mulda higa 57 kane primary school moro kane Mahaya otera intermediate miluongo ni Maranda. Chon nitimo penjo moro ni CEE, Common Entrance Examination. Kikalo nene sector ekidhi e intermediate. Koro wan wadhi e intermediate miluongo ni Maranda. Ayudo japuonj Mr. Ugo kama nitie kanyo kaka principal kaka niluongo gi kendo gin jopuonj mani malo
group miluongo ni KT1 teachers by then. Kanye mopuonja gi ng'ama iluongo ni Luoko Ginga, uto sani uluongo Raila Amolo. One of my classmates. Raila Amolo Odinga. One miluongo ni Luoko Ginga. Puonjowa Maranda. Raila ni nyamira kaka ng'ama iluongo ni Jadei. Wan to adek e ot miluongo ni Gor e sikul ka. Klas tachiel. Koro Ugo ne puonjowa kendo olosowa nikech achiel kuom gik nopuonjowa ne morwa ne en wach Nyasaye. To Ugo nong'eyo be kaka tieko weche mag nyithindo kochopo ni hahe nitie. Odiochieng' achiel ne nitie mane japuonj bao kaka iwinjo ga jopuonj bao go ne piny kabisa. To moro nowa gi goch kabisa. Luoko Ginga miluongo Raila no konwa mana ni kawuono ka wan go ng'ato to waduto walwar gigo piny wana ni ng'ama koro goyo. Raila muwinjo ga an wang'e story mare. Ema ka nochopo. To ne kod nego ng'ato to ng'ano alwaro cheso to ng'ano alwaro kiang'o to mochopo kama koro itero ji ir jaduong' Ougo. Ougo ne japuonj maduong' mane ni kod rieko matut. To kamano kende odiochieng' achiel Oginga Odinga obiro ni wuode miluongo ni Luoko Ginga mwaluongo Raila. Chande dala kucho Ugo to chwade mbele naka. To wan e parade wachung'. Ai Ugo no chieng' kwa chung' e parade ng'in chon ofis nika to jeni parade ka. To wacho ni jaduong' wan chwade be ibiro kabiyie ni munde chwade. Gima dwaro wacho ni madang chwade moloyo. Kaw nyathini dhi dago Kisumu wekwe no dagi mama ne e dala ka. Nyathini wiye ber. Ng'ino wacho to winji parade. Ginga to wacho uno chieng' nyaka chwade. To da ajaduong' gima wacho ni obro konyi. Kaw nyathini dhi dago kanyo. Kisumu kuma ne ngatie. Eka kaka nwachopo e klas abiriyo to Luoko Ginga makoro Raila notir kanye. To wan koro wadong' ka. Ugo nopuonjowa. Yore mako bad ji ne ok odog chien kata matin. Nyathi ka nyathi yudo support koa kuom yore miluongo ni Ugo, lakini gine ging'iyo luonge ni babu. Gimono wan kar ka ging'e ni babu. Koro babu nie ne wayudo support kuome maber. Makata mane koro nindo nyithinda noywak malit ahinya. Ka giparo ni babu timang'o ni babu nindo. Kor ka ji okonyo ng'ato ka ng'ato wacho ni an dok no Ugo. Ok dina bet ng'ama kama. Familia mare bende ne omiyo thuolo kendo ne otero gi hadho ngima kinde ka kinde. Kaka nyakwaro nyacho ni jaduong' nohero nyithindo seriously. Ka en watugo ga kae to odni ema niketo dani ne keto ga mana kae. Kodwa terowa out just as you are. Ilili ler in gi law yonge law ku brother. He never believed in chwado nyathi. Okwera mos. No. He's a very sober person. But very straight to the letter. To the letter. I'm telling you. For me, teach you. Ni A to B. Bwana ni blue party. Stick to the letter. To samodonje siasa nokolokore kata. Nokolokore. At least an one nyithinde nokolokore. Maybe mama mayalo nokolokore. Okay. Nyar jaod bura John Ougo ma en Luis Ougo chutowa kaka ne obedo japuonj. Kizungu wacho ni an apple does not fall far from its tree. Koro anyalo wacho ni the fact ni baba gi mama ne gin jopuonj contributed to my passion for teaching. I am passionate about teaching. Tadwa medo ni jaoda be en japuonj. Baba no balance maber kabisa between siasa and family. Were kaka nying moro Ougo Lingber nobiro. Lingber ni anyalo wacho ni en gi sides ariyo. Koma ber gi koma rach. Nitie jomokawe ni baba ne ling nikech en ng'ama weche ne tin. Ing'eni ji inyuolo mopogre. Baba ne en ng'ama weche ne notimre nadi ne tin. To ne en ng'ama somo. He was a scholar, he was a thinker. Koro nokowuo mang'eny. So ling ne no nen kite. To ling ten ng'ama paro. Emomiyo kata ka wacho wuok miloso, to loso maber. To nitie jomoko mabe okawo
wach mar ling mar babano negatively. Nitie jomoko maweni baba noling kaka noling e bunge no because ne onge gima wachi. Owuok kanodonje parliament, diere no Odinga ne dum ne jim ne sum. Odinga ne ng'at moro ma sirkal nok dwar. Koro kanodonje parliament, sama ne ji bedo introduced. To ka Kenyatta mose no Odinga ya pili. Mopok ana biro kaka mijumbe mabond. To kendo Odinga ya pili ni. Koro en ng'ama ji te ne ng'iye ni mano Oginga mar ariyo mobiro kama biro ketho sirkal. Koro mae kama Ugo nochako bede ng'at mane ji paro no Ugo ng'ama ling. Ugo nochako siasa to mana kod jodongo mane ogeno. Chief campaigners ema tudi gi voters mage joma biro kod jodongo moko be ing'e ni kapod ko oyieri to udhi gimoro ni kama jodongo dhi cha iluongo nango chieng' nomination be ibedo gi jodongo migeno mikawo materie nomination. No yangre kaka ng'ama nohero siasa. Ting'e ndalogo joma nohero siasa ne pingo wasungu. Ne ng'ama nong'ere nok dwar loch mar ukoloni. Mano nong'ere ga kendo ne en jatelo, nonyuole ng'ama jatelo. Kaka modonje siasa personally gi moko no surprise wa. Ok no expect no bilonje siasa. Gima ne babo bedo associated go ahinya en infrastructure. Kichinge ni yore ka onge to dongruok ok nyal bete. Nitiere kumoro yo Imbo. There's a road mano construct mano miyo koro ji can go across. Infrastructure, schools. Daraja magoe ma kiwuok Usenge kidhi Lokacha. Kamanyisha ne President Ruto dhiel. Ouge mano kongo keto daraja kanyo. Kanyo ne onge ne jinga dhiga mnegi yie. Ouge mano bugo daraja no moketo makori wuotho kidhi Lokacha. Usipene paro malong'o loch mare kaka jaod bura e telo mokwongo. Ugo no wir gi nyim. Nolos nyim. No buke go madende duto no to nyim. That time ne pod atin. Ne pod aroma wuoyi kamano. To gik moko timre, ji gweyo, ji timang'o. Bas koro Ugo obiro makoro koro bedo mbunge mabond. Sama okele ni opok chia dala ka. Malich dala ne ni malo kacha dala wuon mare. Ne dala lich ma onge jasiasa maseno kuwir kuom nyim. Jogi tinde kata kiseyombo. Jomunda gi tichema gi manyiso ni in gi ndhathi onge. Ugo ni ng'ama notim ne gi manyiso ni en gi ndhathi. Ne en vivi lesson mohingore. Ne en moro maber. Koka ne ochiwo report odhiambo okinyi ka saa 12 kanyo. Ang nigi bi mana gi ng'atno ka koro ting' olich. Agoro biro. Gicharachi ng'eno ting'i koro Kalore kod osiep mare mane nitiere kinde kod Jaramogi Oginga Odinga, Ugo nogweyo tawo kaka jaod bura mabondo kendo chiko ne Jaramogi ema mondo okaw komno mondo tabondo tok kosewuok e komno. E kindego Jaramogi nowuok e jela. Ema wach wuok ni Oginga we. Kori dwaro kama Oginga donje. Oginga obiro release gi government. Nogo peksen kum yawut luo te. Ji te no penjo jomoko ne dwa no dhi Oginga Oginga dhi ochung Kisumo. Jomoko no dwa ne komo Nairobi. Openj kode jo South jomoko ne kia ni ng'ato wene South Nyanza. Ji no dagi. Onge ng'ama noyiewe kom kata ng'ata di. Onge ng'ama nong'eyo. Kata chiege ne kia, kata nyithinde ne kia, kata wan supporters ne mano Ugo koro Ugo dhi we kom. Ng'ama nong'e ne onge. Giro no surprise wa dala kama ngima. Family mar ngima mar Kabondo. Osiepne moro wuono tienda molo. Mararieda ni? Aete Kasamba. Osiepne kabisa. Wuono jabura. To kendo japuonj kaka en ng'ato no, the late John Eston Okara Korola. To Mitula to ja finance. Koro netiyoga kode kaka basa mar institution ma entie. Ugo wachore ne en jal mane ohero mako lwedo mag ji koreso gi midhiero. Ok oyot bedo chi jasiasa. Mano to ok yot anyway.
En gi pek mamoko. Number one, jasiasa onego bed jamon, not one wife. Nikech tich ng'eny kanyo sana. To ng'eni an chiege, to welo duto ni e lweta, to an ng'ama obedo employed. Mane momi nena wacho ni nyaka bed ng'ama not one wife. Koro voters nyalo complain to ku ng'eny ber, do ng'eny ber. Thoth ber satich. Sachiemo sachiemo mo ber nikech kuon kosiko dong pile. To ne an oheraga koro natiyone no yawo wholesale Wang'arot koro kanyo manatiyo nan ran gige mag business to kende siasa 74 kochako siasa to an manan secretary mar KANU establishment marwane mabarupe ne an go mang'eny mane ondikona luong bura kama tim kama mane kinde go ugo jasiasa mane moso ji gi bombe e kinde ka kinde kendo ne en gi symbol miluongo olith jaganga ne watimo kama okere ka jasiasa masani tirito jakang godi koko to wan ne rally ugo ne wang'e ka ji osebet to waseng'eyo kama ji biro goye koko. Nyako Ramogi erokamano kuom bedo kod chenro chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero. Thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Mano kori budho godong war gi Joseph Mekane, kod mon mabeyo. Erokamano Walter Nyambaga kuom sigana mar Owego. An babo chako moso ji gi buomba puonjra mos kit mos manyien. Riwruok mar wege otende kod bae kaunti ma Migori ywago lwasi marach matimo ohala kaachiel kod osuru mamalo makaw kuomgi kod piny owacho. Gwacho ni mae hinyo ohandgi kendo monogi chwalo ohandgi e yo makare. Juma nigi mathoth. Jokanyrwok mag wege beche kaachiel kod otende kaunti ma Migori moriko ne wuoyo e kinde romo margi mar twak kaka ginyalo bero sekta mar otende kaachiel kod beche kaunti ma Migori. Wacho ne gitimo ohala e lwasi mok ber ka giseyo tend kaunti ma Migori. Wege otende gi kaachiel kod beche wacho ni nitiere otende kod beche mathoth ma oselore kaunti ma Migori kendo rawere owito tijegi nikech pek mar ohala mabende koro biro nikech gin kod lwasi makare mar timo ohala. Biashara nyingi zinafungwa, hawataki kufanya utafiti waone zinafungwa kwa nini. So environment ya biashara is not friendly in Migori County. That's why now we're having these challenges. Kwa county government no miwa ohala jite matimo tele i Migori County. Kigibe nigitero ohala e biashara achiel kata hotel achiel to hotels mamoko ok yud biashara. Alfred Mudeizi menachiel kuom jokanyo marwogni mag wegi otende kaachiel kod beche wach nosuru ma oketnegi ni malo to nweng'o margi koro nitie piny. Health iko na licenses mbili, ulipe za wafanyikazi na ulipe za institution. Tuko na license ya tourism, tuko na license ile tu ya signboard advertisement. Ukitaka kuonyesha tu mahali unafanya biashara wanakuambia ulipe. Kuna license ya liquor. Wege otende kaachiel kod bache gi wacho ni piny owacho ma kaunti ma Migori oserem keto ler alwora mar otende, miyo gi pi maler kaachiel kod kata keto taya e kuonde duto ma Migori mondo koro ochiw arita ne welo maggi. Wakwayo mondo mi wabed gi security mamalo kaluwore ni security no kanitie korka wanyalo yudo lwasi maber mar ohala. Management has collected, so why are we paying them? Street lights hakuna, parking. Ukienda town saizi customers wetu wanatoroka Migori today, wanatoroka kwa sababu hakuna mahali utaweka gari yako. Tuna customer ambaye amekuja kwa maduka zetu na ametuambia sisi kama association they have complained kwamba wamekuja wamelala into our various hotels. Walipoenda town kupaka gari ili wanunue kitu kwa supermarket, they had to part with 5,000 shillings ambayo wamekamatwa kwamba illegal parking. An kaka for example at area miluongo ni Apida kanye ni kama odichieng' yoro ni tekeji kech wakoso light
onge mantie kanyo. Koro nakwayo mbunge mara kaka Jurent otemo kele security kanyo kata police ma biro area ko kanyo yuro ka seko giwuok kanyo gichoko pesa ir jochanga. Giwacho be ne gigeno ne chako tich mar lap ndeke malichota e kaunti ma Migori bero sekta ni mar ohala. Kata kamano onge lokruok malong'o magineno. Wantie kod Migori airstrip. Wayudo ni airstrip no okonywa kaka jo Migori County. Welo donjo to giyie dhi e utende ma oko ma across the border to magwa gi ok wayud opportunity mamiyo otendewa ma Migori County ka waendelea. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wachne ywak ma ogol kod wegi otende kaachiel kod bache kaunti ma Migori en mano mosechopnegi kendo gidhi kawo okang' mowinjore mar keto lwasi makare mar ohala. Weche manyiso giwacho kendo gin weche mabecho kendo watemo mondo wasud kuom wach mane giwacho, obed wach street lighting, obed wach mar sewer system, wach mar pi, watemo mondo walosi. Olima kata kamano ne okwayo tenruok mag wegi otende kaachiel kod bache e kaunti ma Migori mondo koro ti kodgi machiegni mondo ka gibedi ka ging'eyo midhieche ma gikale kendo gikonygi. Inyalo mana kwayogi ni kane ber kaka gin association ma iluongo ni Mikoba mar jok marito wege magawa manie Migori County ka ginyalo tiyo kodwa formally kaka sirikal. Ni pok wabedo gi tudruok mar achiel kachiel gi wego tendego to mae no kang' maber. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jobodaboda mowuok East Kamagaki kar chung'o bura ma Kasipul kaunti ma Beyo chako riwruog saga margi magidwaro bero godo ngima jokanyo ka giloko dhoch ewi nying marach ma sekta ma bodaboda ma bende osebedo godo e gwenge mopogore opogore. Kaka jafwambo mar Wale Abich lero, jobodaboda go timo chenro mar pur kod ohala mopogore kokalo e riwruog sagano mar jolo jokanyo maggi. Sekta mar bodaboda en achiel kuom sekta modikuro were mathoth e pacho ka mayudo konyruok margi e tije riembo apiko ma gisebedo ka gitimo kaka yor konyo e kedo kod nok mar tije kind rowere. Kuom thuolo malach sekta no thoth ji osebedo kokawo kaka kamoting'o jomaundu, gino mosemiyo sekta mar bodaboda nying marach e kor gwenge mopogore. Kata kamano thoth jo bodaboda sani koro donjo e chenro mopogore mageto loko ngimagi. E ward ma East Kamagaki ka chud bura ma Kasipul, jo bodaboda ne oriwore ma ochako riwruok mar saga margi ma sani ni kod jokanyo moingo 300 kama gitime chenro mag dongruok mabero ngimagi. East Kamagaki bodaboda sacco ne wachako last year January, then watieko some period to waregister as a sacco, and High Excellency the Governor no biro motimo launching ka officially on 11th of May. Tokeno Governor the county government ma entie motelo negi nomiyo wa $1 million mar dongruok mwasetimo tok $1 million no en ni waseyawo kar spare parts. Inyalo yudo gigewa mag apiko gi kar wasikri kanyo kendo waketo nengo mayot kabisa makonyo members kata ok in kodwa kata in kodwa inyalo dhi kanyo kawo spare parts. But ka in a member wa to ka gino ikoso pesa to samoro in gi spare mokethore to inyalo dhi kawo kanyo gowi tibiro chulo. Jo bodaboda go bende jiwo jowetegi mapod riembo apikni mag ji kama ne gichiwo negi apikni 20 manyien mane ginyiewo kokalo e hola mane gikawo e bengi kaka yor konyo e bero ngimagi. Bende kokalo e riwruog sagano jo apiko go ne opuro sunflower makoro gin kod motedo magiuso e kind chenro mamoko mag dongruok mageto bero ngimagi. Ne wapuro puodho mwapidho sunflower. Kawuono wan gi mo mamarwa. And mono king'iye kata sani en mo ma dhano koro hero lajri. Koro en mo ma onge gik mokeye mang'eny. Mana through this nini. Wan gi welding machine. Gima wacho gi physical gini neno gi ma tiyo. Wan gi tree nursery loka kocha ma wanyalo uso. Chiwo loan January ma 340,000. Sani be wacha kwa di chiwo loan ma 557,000 ne members gi. Partner gi jo KCB kendo gimiyo wa loan mar $1.3 million ma wanyiewo go pikipiki 20 gi. Wamiyo members koro giduoko $300 through bank. Jokanyo riwruog saga mar East Kamagaki Combined Bodaboda Sacco wacho ni dwaro margi gi sani en nyiewo nyamburko mating'o jowuoth. Ka giwacho ni dwaro margi en chiwo thuolo ne rowere maonge kod tije. Sacco ni dhi miyowa okang' nikech kaka ne wapuro sunflower goduma en gima wanyalo miyo members wa to members kawe bei ma piny to wakonyore godo. Sacco ni dhi konyowa kendo ndiko ji tije kopogore gi tij ngware kaka watimo ni. Kaka koro sani wadhi launch chopper next moment.
dereva nigi tich kanyo, conductor nigi tich kanyo, ng'amosomo mechanical engineering nigi tich kanyo. Omiyo wang'eyo ni East Kamagak Bodaboda Combined Sacco wamiye kata higa bich mabiro e bwo loch mar jaduong' Alex Ogoro Simba, to an gadier ni onge sacco mibiro pim kode. Anyalo jiwo members duto ni mondo wagine watim mana kinda gi orruok, nikech gima ne wabedo ka warito ochopo dichieng' ma kawuono ma wayude, kendo wago erokamano maduong'. Daher mar nyiso jo East Kamagak ne ber ng'eny e East Kamagak ka, maka wariwre uru to wabiro mana yudo bergi ka wan e Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Tok uok e weche mag ohala wakaw yweyo matin ka waduogo wadonje pap. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nyakwa Ramogi en igachiel nyaka ne piny Kenya wit Jamadar Francis Omondi Ogola. Igachiel sani familia Ogola pod chunygi lit mar lal Jamadar. Kuyot nyaka samalose ni nikech kamane ne jenolo mako ne duong'. To gin pek mage ma oganda manigeno sir mar Jamadar kale? Nene okonyo e yore duto, sana sana kuoma an. To gedo mar kanisa kod geno mar lweny chal nade Nduru e Yalego Usonga. Kan mana yaone charge. Ne waparo ni samoro wanyalo bedo ni nitie ng'ama nyalo dino fuok mano Ogola ne nitie. Mondo yud sigana ni kod chal mar kuyo mapodo mako Alego, tudri kod Walter Nyambaga chieng' Jumapil, saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Tim ma Kenya manyocha odhi e piem ma piny mangima ma World Masters Athletics Indoor Championship oduogo e pacho ka bang' tukego manyocha otuge e piny Amerka. Kenya oduogo gi midila 5 mag goldi kod 3 mag silver. Jong'wech duto chiko oduogo e Kenya kotelnegi Eric Shikuku. Shikuku manyocha oloro ng'wenyno bang' leo piem ma kilomita 10 ka koth chwe. Jong'wech go orwaki gi ilo e paw ndeke ma Jomo Kenyatta. Kwa competition ya Masters iko juu. Ni wazee lakini ni uzee tu kwa miaka. On the ground mambo si rahisi. Tumeshinda hivi lakini pia haikuwa rahisi. Tumetoa ulimi huko. Hiyo ni kuonyesha vile sasa walikuwa wakifanya wakati walikuwa wachanga, wanaendelea na kuwa the same, na ni mfano mzuri and a very good example to the current elite athletes and the upcoming athletes. Jong'wech 23 modak e kambi ma jogo moringo pinjegi biro yudo thuolo mar donjo e kambi ma jong'wech mabiro chako wuoth mabiro piem e tuke Olympics mag rowere e higa mag 2026 to kod tuke mag Olympics mar higa mag 2028. Jong'wech moyier ni kind jong'wech 108 mowuok e kembe mopogore opogore moting'o ma Kakuma, Kalobeyei to kod Dadaab, chenro manobag Nairobi, manobag Eldoret. Judo, niko judoka under 60 kg. Scholarship itanisaidia
show watu kama vile talent pia wana refugee tuko nazo, pia kuonyesha dunia kama sisi pia tunaweza fanya. Scholarship pia itanisaidia kwa majukumu zangu binafsi, kujisongesha mbele, kusaidia pia familia yangu. Yes. So kwa upande ya Olympic game Duol mochung'ne weche limbe pachoka KTB etelo machielo chano chiro tuke gi limbe ka gigeto tuke mag golf mibiro bagi gweng' mopogore opogore pachoka. Tuke montisi ni East Africa Swing manochakore yanga wuok tich eo mar okak tuke ogeto nyiso meo mantiere pachoka. Weche mag tuk golf ka ginywando gi limbe mabiro tego kendo bero sectors arie pachoka. Chiji maduong' mar KTB June Chepik Moyo nyiso yie mare ni Kenya nigi thuolo mabedo pero piny motegno e weche mag tuk golf e Afrika mangima. Tuego biro nywando tielo 10 nyaka 15 mibiro tuge pinje kaka Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda kod Burundi. Mchezo leo ulikuwa mzuri, sijasema nimecheza mbaya, lakini ile hole number 7 na number 16 ndio zimeletea mimi hiyo shida, lakini bure mimi nilikuwa nacheza golf mzuri. Nimecheza leo golf mzuri. Lesson learned. It's a good experience for me. Moving forward, and for sure I'll say this is a step forward. I mean, to get a chance to come and test my game with a top notch, it's a no fate. So, like I'll say, this tournament has really opened door for us, and getting a chance to play again in this tournament. The feeling was tough because I've been there. In like a month, I had a playoff for qualifier for Kenya Open, and I missed. So this one, I was like, I can't miss it again. Because after I missed that playoff for Kenya Open, it was so bad for me. Ekora mogero kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar oimore maga mesa makawo weche manyien obedo gi thuolo mar ikoni odiochieng' ma kawuono. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko mara ne Elizabeth Otieno. Ubed gi otieno mokwe.